Fala Yesu. Saya plani ngabe nani na boro. Saya wala kwa saya. Plani kwa chiko kwa leo kwa. Fala Yesu. Dabe sidi. Dabe ndo warugope. Gobi samaro na holo kuwe. Gobi samaro mero na holo. Samaro pare na holo. Samaro ni mali holo. Kumai mara chuo chiko wini kumi. Nesai osebiro kawuono, Nesai penjo tango ma in go, semena na loya. Ere gi timo mibiro kata ka ni Nairobi. Abiro ka ne mero wacho ni kata ka ni ka. Bi kata ka ni koro wacho mo mitimo ne Nyasaye. Demo kumira bi ne ane chokro. Imo timo ene. Kawuono tinga mo. Mori ka me koro Nyasaye. Ori sa penjo tango ni tango mitimo ni wacho ni ya. Rama ka chiko pra. Rama wacho ni ya. Ni wacho. Ori ni ya. Magero tuyo. Ngatu maruti magero tuyo. Benderesi. Semena na loa. Amina. Kwa Yesu kama. Kwa Nyasaye kama. Tingale kwa malu. Kwa Nyasaye wangu. Utagenda na likaka chako. Kwa Nyasaye wangu. Utagenda kwa mama didala. Kwa nini mama? Kwa nini mama didala cha Nyasaye tu unitie. Kwa nini mama didala kwa Nyasaye wangu.